kendo en nyaka en judge machon ma olonye weche mag disputes kata weche mag yuarruok ma ka ng'ato tero wach mbele ne to en gi experience moromo ng'iyo ywak motere mbele Media Complaints Commission. Emomiyo wawacho ni nikech fumbo gi keyo ok ni wan wa jok moko bende walera ahinya, to mondo mi wabed gi telo makare, jofwambo gi keyo nyaka migi thuolo mar tiyo. Ok iketogi gi lweny kaka inyalo luwo kembe moko tiketho nikech tich mwatiyo mar menyo kaka piny owacho tiyo kendo ga jo Kenya bende tiyo negi. To mamit kendo moloyo Sharon, jofwambo keyo giwacho samoro bende moko nindo konchiel. Jofwambo keyo chung okinyi chieng' migo kura go kura. Ana wuon masani akwero Raila Amolo Odinga na chung okinyi kaka Raila Amolo Odinga nonyisowa. Na chung okinyi bagone kura. Koro mano ok nyisi ni mano nego bed interfere